To Philip gidhi bedo Canada nikech oseneno ka moko ma bende wuok duogo lal matin kendo chal ka gima giyudo ibuogo gi koya kuom moko kuom jogo ma bende jora nigi teko. Biparo ni digi kuma ng'ato nyalo wuok adiera ching ni en makoro telone kaluwore gi kaka luoro ma bende sani osedonjone moko kuom oganda. Gik moko ariyo, Lydia. Mokwongo en ni joma tindo nyaka yiere ni nyaka gibed gi jotendgi manyalo wuoyo e logi, manyalo timo gik moko e logi, eka gibedo gi order. Ka gionge gi order to keyo gi yot kabisa, nikech oonge wiye, oonge iwe, oonge kore, inyalo kethe kamoro amora. But ka en gi jotende mochung'ne ma ji oseyiere ni magi jotendwa, to gibiro bedo ni ginyalo issue command, ginyalo issue direction, ginyalo timo mobilization maonge luoro. Bang'e mar ariyo en ni ng'ama chunye nyap kata ng'ama luor ok nyal wuoth mabor. Kata mana nyathi kidwa nyuol obet e ich dweche 9. Ng'ama miyo ok nyal bedo gi ich kawuono to kiny jumbe ariyo obedo gi nyathi. Koro a revolution be ok chak kawuono to kiny iloke, kiny gima nudwaro notimore atima sechego. Onyalo kawo thuolo mabor, thuolo malach. An kaka e sombwa mar economics gi sociology, nitiere joma iluongo ni Karl Marx ma gin jolony machon ma wuoyo kuom revolution. To giwacho ni revolution kata loko piny maduong' mogik mabiro timore en ni jomodhier te joma ni piny chieng' moro koriwore ma giwe luoro thenge, to gibiro golo joma nigi pesa ma jomwandu mokawo loch oketo margi kendo oketo msigo, kawo tekre joma onge mwandu gi tiyo negi pile pile. To mano ok timre dichiel. Chieng' ma ji biro winjore ni wan jomodhier te, wan koro wawe tich, koro odwa kawo mwanduwa mwasebedo kwatiyo ne joma dongo gi kata jok mane e telo kata man gi mwandu gi mondo wapog ne jopiny. Mano ok timre overnight. Emomiyo kata revolution, maandamano manochakore ma Gen Z ni, gisego okang' maduong' kabisa e ndalo matin. To koro ka gidwa lokruok kendo, nyaka gidog piny ma gi regroup, gibed ni gin gi organization manyalo bedo gi nyinge, gibed ni gin gi ji manyalo wacho ni wan koro jotendwa gin jogi gi jogi gi jogi, to wach ma giwacho wadhi winjo. To mana kaka wacho, ng'ama luor, ng'ama ni garaka, ng'ama onge strategy ok nyal loko gimoro amora, ok nyal loso gimoro amora. Koro ka en lokruok mar piny ma ji dwaro, ok obi timore ka en leaderless, ok obi timore ka en faceless, to ok obi timore odiochieng' achiel kata odiochienge ariyo. To retreat ok onyiso ni orumo, kata ni ka ji odhi e yweyo matin to ok onyiso ni orumo. King'iyo kata siasa mar migosi Raila Amolo Odinga, samoro biro ma ji dhi e maandamano muweni koro kawuono to koro kethore kabisa, but ong'eyo kako dok chien mochako kwe ma piny kwe, to chieng' mochako birono tiyudo ka wacha pod dhi mbele. Koro gimomiyo joma tindo samoro bro faulu e gik mwatimogi en ni jotendwa mantiere e telo pod ok lok timgi, pod ok tim dwach japiny, pod ok winj wach kaka japiny wache. To ka de giwinjo wach ma gitimo dwach japiny, ma gitimo dwach joma tindogi, tibiro yudo ka koro kwe bede, yudo ka koko ok ng'eny. But adieri mango en ni e nafas ma wantiere piny Kenya kawuono, gima joma tindo osetimo, gik ma pod timore piny Kenya, pod lokruok biro bede maduong'. To lokruogno joma tindo nyaka yie ni gidware, to ok mana kawuono kende. Kochakore kawuono nyaka mbele kama wadhiye. To kamano ya Philip, kotenre